Uh, George, I think ni Kenya ka the problem wan go en ni ok wadwa ni mondo wabed jo adiera e gik mwatimo e seche duto te mwatimo gik moko. Ing'eni kata wach moro ni ati education cannot be free, ok nyalo bedo e yo manono. Ing'eni en gima leaders wa jotendwa odagi adaga ni gini ok ginyal kete tim. Adwa mi kuom mfano. Sani ana eroga kao practical example. Sani deputy governor manama Homa Bay, Joseph Magwanga, no serve kaka MP for 2 terms. And when you serve as an MP for 2 terms, you are entitled to a pension. That is 100,000, almost close to 100,000. Kasti you doka pension ni biro, to Sani and deputy governor. He's also handing as a deputy governor. The same applies to Governor Gladys Wanga. Mano serve kaka women reps for 2 terms. Ocha mo pension ma women rep. Then she's now the governor. Ocha ko chamo salary marga. Kutieko 2 terms as a governor. Beni neno ka court o bedogi dispute wach mar governors. Bedogi pension 2 terms governors. Kawa example mar Ali Hassan Joho. Obedo governor for 2 terms. Any pension as a governor. Sani en minister ma pod gionge gi pension. Pod gionge go sani. But kane ginene chato kaka ndege dwaro cha do bedo gi pension. Ochako bedo minister wido pension. So reference mari kalore gi reference mara enia. Practical. Ngati yudo ka ne japuonj koya e puonj no mose retire odhi obedo elected. Pension ne kaka japuonj podo chamo. But podo chamo public funds kaka the elected leader makoro eno kato bedo MCA kato bedango. Government needs to reorganize itself. Mondo wabed gi channel ma ka ng'ato notiyo tich moro to ene pension to chako bi oyudo tich moro to pension ja ends there. Koro tiyo tije no ichule salary nikech mano pod taxpayers money. Pesa gi te. Ada penji gimoro mondo wawinjre winja kwa dhi mbele. Penja. Ng'ato ne japuonj kuom ranyisi watigi japuonj nikech gine joma osetiego mochopo ka. Yes. Utieko tich. Yes. Moro taya. Yes. To oyudo gwelo moro e yo orak. Yes. Masa moro onge a definite structure miwacho ni mar pension mare oyudo tich e yor orak. Yes. Kuom ranyisi nitiere directors moko mag counties ma ondiki e yor orak. Yes. Otiyo ka. Iparo ni ok ma en tich makata ka chieng' moro tiyo kata tam sa 2 higni 10 to samoro konye yude pension machiel kachiel nikech it is a contract. Yes. Iparo ni en gima ber mondo chung pension ne chakoro chal ka gima koro oweyo higni 30 40 manotiyo kata 25 kata 30 manotiyogo mondo koro orit kama oserumo to koro wachne ong'ade gi kanyo. Mane gima temo wacho setemo lero nang'o? Yes, if somebody you nego choose kidwa ni mondo chako mi tich to you have to forgo pension mondo obed redirected to something else manyalo gero pain mondo ini cham salary mi ne dwaro because if you are comfortable with pension to nego beni kuri beda dala and a young person gets the opportunity because in number 1 the problem what we are dealing with here is unemployment. A lot of people, a lot of professionals near streets, they are unemployed. Tidoka retirees or kao chako bedo appointed somewhere else gicha more pesa to pensions be given. And then the government says, and stakeholders watching here, waonge enough funds, mwanya look at education, free. Education can be free, but wanyisi. Inano MPs nigi NGCDF, bursary funds. Yes. Governors nigi county bursary funds. Yes. President nigi bursary funds. Pesa giteko bedo collapse into one kit. To watch niko secondary school bed free, university school bed free, to pesa giteo bed funded, bed sent direct to these institutions. Angoma mono education bed free. Okay. Why burden the parents who are already burdened? Mabe chulo tax. So tax gibe are expensive. Some of these parents are jobless. Ko gima walak as a country and just proper and sensible leadership. If we can have leaders manyalo keto the interest, manaka ko wadu wacho ni jomoko iyiero to gin gima giparo kaka ginyalo bedo multi-billionaires within the 5 years. Mondo ka jopo at the end of 5 years gichak ge fund a presidential candidate kata a governor candidate mondo ka governor no chako win. Okay. To gichak ochako appoint gikendo gichak ge kwal. But waunge servant leadership. Okay. Servant leadership in the sense that ineno kata agencies samane wawuok oko. Ne wawacho niya President in nyaka nyichel nino chake no kwa ne niki wuok idhi kata mana sympathize ionge empathy ne joko mane piyuero nyaka Raila no wuok ko dhi mukuru kwa jenga President no dhi nyaka Madari no dhi Madari chieng mane Raila wuok ko dhi mukuru kwa jenga Raila gini bug chiemo mukuru kwa jenga okay chieng ma president bu
afternoon ne muwuok odhi e Mathare. Nyiso niya, dera ilagini the ODM team and the rest, we dhi mkuro kwa jenga kacha, pogo chiemo ka. Embe do beda comfort zone, obeda state house kacha, yura ji, statements emichiwo, there's nothing. Leadership and niya, you become a servant. Ibedo ngama interest maka jo penye mumiyo in kanyo. Ka shida omakobati. To ane mane bati yogona kura monda represent kata monda bedi jatende. To nego benare ingangi yon to shida momakobati. Ere kaka wanyalo konye uwuoge shida no. Okay. But mane giman leadership wasani walak as a country. Okay. But I hope Nikoro with the national dialogue after the JNC Mandamano, with the national dialogue that is being talked about, and with some of the opposition leaders being appointed into government, what they know, a sense of leadership, the new cabinet, Mano be appointed.